Mashirika mkendo nya kwa Ramogi County imewaita ni Governor ma Homa Bay County Gladys Wanga jiwo chenro mar Tiego rowere manyiri manie sikunde mopogore county no ma idendo ni Governor's Mentorship Program thorwacha mar chenro makamano en my environment my health. Wanga ojiwo jotend sikunde mondo chopo jopuonjre manyiri e chenro makamano ma ichiwe tiegruok mar weche mathoth. Kwayo jomanyiri mane ochopo e tiegruok no mondo oke puonj ne jowetegi. Lero ni tiegruok makamano ibiro tim ne rowere duto nyaka mayuowi e dwe mar 9. Jopuonjrego mondo otim matek e sikunde mondo ginyal chopo lek magi. An investment can never come in a better way, Your Excellency, other than through mentorship. You care about what happens to Kenya tomorrow, and you want to leave the woman that is going to come after Gladys Wanga to be a better woman than Gladys Wanga. We celebrate you, Mama. This first edition is going to be the first girls edition, and in September we will be hosting the first ever boys edition of the Governor's Mentorship Camp, so that we are also able to bring our